chenro mar ngima mwandu kawuono chako dogo kendo kod laktar marwa Dr. Fred. Aneno gani Elizabeth Otieno kawuono bende ka en odiochieng' machielo sabato machielo wadwaro wuoyo e weche goeko ma otenore kod ngima mari. Daktari, amosi kendo arwaki e chenro ma kawuono kami thuolo makende mar yangori ne jopiny. Ne joneno, an iluonga ni Dr. Fredrick Ochenge, an wuod Agoro Nyakach, Agoro Likwenyo. E dala ma Nairobi ka iyuda dala mar Kibira, antiere Kibira Level 3 Hospital, but an bende an gi mara makando miluongo ni Antil Medical Clinic, kibiro Kibira Bombolulu kanyo biro yuda. Kamano. Erokamano ahinya. Kendo agoyo erokamano maduong' nikech seche ma wadwa rito ayoni mondo ipim ne jopiny gigo eko ma ka gitimo to ginyalo hinyo ngimagi kata ka gitimo to ginyalo konyo ngimagi. Odiochieng' ma kawuono nyaka romogi wadwaro loso ewi kaka itiyo kod yedhe goeko minyiewo e od thieth kata midendo ni over the counter medicines OTC. Kamano. Yes, wadwa wuoyo gi ne miluongo ni OTC over the counter medicines. Koro daktari, leno aneni over the counter medicines gin yedhe machalo nade to gin mage? Ne joherawa over the counter iyudo ka mostly iyudo ka sani onagewa ka ng'ato wiye kata baro matis osedhi hospital, odhi od yath kama iuse yath kata pharmacy, onyiso jaus yath makanyono ni miya wiya bara an gi malaria, miya Panadol kata miya Diclofenac kata miya Brufen. Koro over the counter gin yedhe ma ng'ato ng'iewo ma ng'ato wuok ka kende wuon to amua ne odhi ng'iewo yath makama. Samoro neno ka jirande moro notiyo godo, samoro kata nowinjo kata noneno kamoro ka ng'ato tiyo godo, en be koro odhi ng'iewo moko bedo kata gi moko odhi oneno ir daktari mong'iso ni mae tuo machandi, koro onego bed ni iti gi yath makama. Koro gin yedhe ma ng'ato ng'iewo ma thoro ng'iewo moko odhi neno daktari mondo ondikne kata mondo omi advice mondo oti godo. Kamano. To gin kit yedhe mage ma johero nyiewo kodhi odhi e od thieth e od yath odhi e chemist odhi ng'iewo yath kata miyo oro nyathine ni dhi omne yath makama. Gin yedhe mage ma ka ng'ato oro ng'ato nodhi ong'iewo kata owuok kende ot nodhi ng'iewo, gin kit yedhe mage ma gin achiel kuom over the counter medicines? Wayudo ka thoro sana wayudo kaka kuonde ma jodak kuonde mongore kata kaluo kuchocho wayudo ka thoth johero timo ni kabisa en tim moro mok ber ahinya ma kata sirkal osetemo ka bedo ka discourage kaka Pharmacy and Poison Board osetemo ka wuoye wachni kabisa nikech wayudo ka yedhe ma johero thoro ng'iewo ma ng'ato wuok ka apoya kata gimoro timore mathis to osedhi e od yath onyiso jaus yath en kacha odwa los pesa miya yath makama moko ng'eyo ok onone kata tang'o machandi ke chutho ka ng'ato tuo onego bene dhi ir daktari tibedo kode piny ting'ise ne awinjo ka wiya bara, awinjo ka denda chwakore, awinjo ka pinya be kaya, samoro badieo bende. Koro gin koro ka daktari neno yath monyalo miyi. To ma iyudo ka thoth jowagi iyudo ka ng'ato dhi adhiya en kowinjo gima matis ochomo od yath kata koneno kata kokadho wuotho oneno kama ondikni duka la dawa kata od yath en osebaro kanyo miya yath makama. Koro wayudo ka mostly yedhe wan gi different types wan gi yedhe mang'eny. Wan gi antibiotics mago ma ka poni ng'ato nigi infection to ng'ato tiyo godo. Wan gi antifungal ka ng'ato nigi fungal infection, samoro ng'ato nigi sida mag del, samoro ng'ato nigi miluongo ni ojombeka kata masilingika ji tiyo godo. Wan gi yedhe moko mag upper respiratory tract infection, samoro ng'ato dwa fuolo, samoro duonde ile yedhe bilago, samoro wan gi yedhe moko bende mag oguro kata gi mag rembe. Koro wayudo ka mostly yedhe gi ging'eny tiyudo ka thoth ji gin yedhe gi te ji misuse gi. Then yath moro be sani bobiro ma nyidende matindo gi miluongo ni P2 ma samoro ng'ato osedhi ogajore oko kuchocho to kodwa gamo ich, samoro yath go kotigodo mar family planning moro amora. Koro iyudo ka P2 kaka bilane iyudo ka sani iyudo ka most of nyithindwa manyiri thoro tiyo kode kabisa. Iyudo ka samoro osedhi ogajore gi wuoyi to kodwa nogam ich to odhi over the counter to ng'iewo yadhni to tiyo godo kapok 72 hours orumo. Koro magi yedhe miyudo ka ji tiyogo ahinya. Then yath moro be nitie miluongo ni Diclofenac. Iyudo ka samoro otiyo tich moro matek koro dendo jony, samoro odhi otimo orako kidogo koro dendo jony kidogo, en kowinjo nyaka mano koro chomo od yath ni miya Diclofenac. Koro wayudo ka Diclofenac ni ka ng'ato tiyo kode bang' ndalo mang'eny kabisa nitie effects moko mokelo nikech iyudo ka ng'ato tiyo kode mang'eny ng'ano nyalo develop kata ulcers nikech en gi a lot of acidity. Then iyudo kaka yadhni bende kaka nang'isi godo P2 ni ma nyidende ohero tiyo godo. Ka ng'ato tiyo kode kech yadhni
ngene en mana family planning ma kawaida cha, lakini koro jogo compress, yani jogo loso making'io ingredient neni onego beni muonye for 30 days to kete mogwedo mana tablet ariyo kende mitiyo godo mana dichiel kende kamano. Koro ka nyithinde wagi kotiyo kode en iluongo ni emergency pill. Emergency nyiso ni ajalo yudi kamoro. Mostly nolose ga nikech samoro ng'ato nowuotho kata kamoro e corridor to jomaricho omaki o samoro bambi, koro mitiyo kode mondo kik yud ich, unwanted pregnancy. Samoro ng'ato maybe nidhi gi ng'ato itiyo gi raboyunga, to raboyunga kuo bahati mbaya, raboyunga obarore, koro itiyo gi yath mondo kik yud ich. Koro yadhni chutho kaber en emergency kaka wacho no, yani en gimopore ma kaber ok onego bed ni ng'ato ti kode more than twice in a year. Higa achiel ok onego ti kode more than twice. Kech yudo ka nyidendi masani giyudo ka yadhni gin koro giloke ni en kawaida. Ng'ato bang' dweche ariyo ka dweche ariyo ng'ato biro, kata dwe ka dwe to ng'ato biro ni miya pitu. Koro yudo ka ok ober. Koro mane omiyo wanen mondo obed gi program bilani mar ngime mondo waler joma nok ong'eyo, kech samoro ng'ato tiyo kode to ok ong'eyo ni ok onego ti kode more than diriyo higa kamano. Okay, daktari. Yes. Okay, mokwongo adogonu mos makende to ni mar wantiere Tiendara, wantiere e chemist kata clinic moro e Tiendara kaendi. Koro kokono endo kiwinjo kik ibed kod moko moro amora kata kik ipenjri penjo moko mang'eny. Koro daktari iwacho ni eti pitu kata post-pitu itiyo kode mana diriyo kende. Kaber ka chikwa mar thieth wadwa ni ng'ato karach ahinya iti kode diriyo, but kaber kata mar dichiel e higa. Bet kaber ok onego bed ng'ato ti kode nikech kaka ng'isi ni en yedhe en family planning monego bed ni dhi for 30 days, but koro gibedo compress, koro oketgi mondo gibedo mana tembe ariyo kende. But chutho bende joma tiyo kode onego bed ni tiyo kode within 72 hours. Awuondo ni inenori gi wuon, inenori kata igajori gi ng'ato oko kuro. Koro kigajori kata gi wuon plot oko kucha cho. Tidwani ok idwani higa mich. Onego bed ni tiyo kode immediately. Kamano. Mondi bonego bed ni muonye kaber, onego bed ni imuonye immediately achiel, then achiel chak imuonye after 12 hours. But sani wa encourage ga ji ng'ato nyalo muonyo gi ted achiel kamano, nikech samoro kimuonyo achiel wiyi odhi owil. Kendo mano ng'ini koro ok okonyi. Kamano. To gin midhiri mage ma kitiyo kod pitu ni eni kata postino tu, achiel kuom yedhe go eko mikomo godo nyuol. Gini achiedh nade mage ma ng'ato nyalo bedo godo? Chutho joma tiyo gi yadhni, yadhni en gi side effects mang'eny. One, iyudo ka samoro lalo period, koro nyako ok nyalo neno malo. Then again samoro kata kosewe neno malo kamano, kubiro biro mang'eny saidi. Onyalo double kata kaka onego bed obiro, kata ka ndalo ne biro ga ndalo 3-4, ma nyalo biro kata mana wig ariyo kata wik achiel. To biro koting'o origro clot, ineno koting'o blood clot kamagi. Then samoro bo nyalo biro ma yware kama, then onyalo keto piny rame kabisa goguro te. Koro omiyo samoro bo nyalo fail ga, ok en 100%. Koro omiyo watema encourage ni afadhali iti gi family planning ma kawaida moko man godo ka. Kamano. To kopogore kod pitu ma iwacho ni nyiri kata miningo eko ma pok odonje keny tiyo godo ahinya mar geng'o ijono endo moyu kata moko chane. Kamano. Gin yath mane ma ji othoro nyiewo moko penjo laktar ni en yath mane maber kotiyo godo mondo oduok rem chiene ma en godo kata othiedh tuono ero mane entiere godo. Kaka na lero ni tuoche yedhe ng'eny, iyudo kaka yedhe mena keto mbele kagi iyudo ka mostly ji tiyo kodgi marach gi te. Iyudo ka ng'ato samoro kata wiye bare matis ochomo yath. Ong'isi miya diclofenac. Diclofenac wasetimo research moyudo ni en yath ma ji temo tiyo godo kabisa, moko dhi kata ir daktari, samoro kata mana brufen. Samoro ng'ato owinjo mana kool mana matis, koro ni miya brufen, awinjo malaria na moro. Ke thoth ji tiyo gi dholuo mane awinjo malaria. Koro ng'ini malaria en ni ng'ato winjo ni kata dende kalit kidogo ni mano malaria. Malaria ok en malaria kamano. Malaria nyaka idhi e hospital ma pimi ma wach ni in gi malaria. Koro ko wayudo ni mano malaria adier. Koro yudo ka thoth ji samoro bende jowa machuo ma bende ohero mpango wa kando kata ma ohero bayo oko. Nitie yath moro iluongo ni blue pills. Blue pills nyapa ndalo moko be usewinje. Oja chalo kama ochalo ndege kama yadhni ebe thoth ji ohero abuse, yani ji ohero kawe over the counter. Ng'ato biro ni bwana mia moro mar mia, bo ging'e nyinge iwacho mana mia mar mia. Koro yudo ka thoth joma uso e dukni mag yath gi ging'egi, ma kiwacho ni mia mar mia to ng'eyo ni en mano, ki mia mar 50 ong'e ni mia mar 50. Koro boge dwa wache gi wigi be kuot ga be. Yudo ka thoth ya wahero ng'iewe kech gin research mwasetimo momiyo ng'eyo kamano. But koro yudo ka yadhni bende joma tiyo kode mang'eny bende nigi side effect. Yath moro amora nigi side effect, yani en gi midhiero ma ng'ato nyalo bedo godo.
Kech yadhni kitiyo kode mang'eny tiyudo ka samoro nyalo miyo adundo ni gwecho mang'eny. Sama koro neno mi ngufu ni koro inya tiyo maber no, but koro adundo ni be gwecho mang'eny. Koro sama adundo ni gwecho maber ni mang'eny ni inya bedo kata gi stroke, inya bedo kata gi heart attack. Ema yudo ka samoro useneno kata ka ji wacho ga ni ng'ato nodhi oyudo kotho od koyugi to oyudo ka ne gi yadhni be. Koro magi gik makelo ga chances bila gi. Sama ng'ato nigi underlying condition moro en gi tuo moro kata mag remo kata blood clot gi to tiyo gi yadhni. Sama tiyo gi yadhni inyalo bedo gi attack. Koro watemo encourage jowa ni watiuru gi natural method. Inyalo chiemo maber mondo iyud ngufu ma kawaida, inyalo avoid stress, inyalo avoid mpago wakando be kinyalo. Keche be joma chwet wacho ga ni gin ga jodo. Kamano. Okay, en wana kamano endo joneno mage LTN kendo joera go eko mage ngima mwandu. Longa ni Elizabeth Otieno antiere ka indi mar puonji ka kelo ni nyaka laktar. Mami puonjo no eno e yo makare. Eng'eyo kata puonji ewi gigo eko minyalo timo mondo ikony ngimani. To ni mar ngimani no endo kende en mwandu. To ni mar kitiyo kode marach tinyalo nyakirite kamano. Ngimani en gima muhimu kabisa. Kuom ngima dhano. Koro daktari. Kamano. Adwa ni wadhi e break matin. Wadhi e yueyo matin, kaso kwaduogo to wadwa ng'iyo effects kata achiedh nade go eko ma yedhe gi eki kelo e del, yedhe miketo kae digite. Kaso goniero kamano kuom yienwa mondo wabi e klinik mar odiochieng' ma kawuono. Wadhi mane e yueyo matin kasto waduoga kik idhi mabor. Nyinga Elizabeth Otieno, antiere ka e lo Ruth Ochungo. Erokamano ne joero mage ngima mwandu kendo joneno mage LTN. Waduogo kendo nyinga Elizabeth Otieno ne antiere ka indi kod daktari Dr. Frede. Mokwongo kane pok wadhi e yueyo ne wawuoyo kuom yedhe gi eki ma joma chuo thoro muonyo mondo gimed teko. Yes, gimed teko e dendgi. Alafu kasto maendi joma nyiri ema tiyo godo kaka yo achiel ero mar komo nyuol. Nyithindo ma nyiri kod jok ma mine ma pok odonjo e keny thoro tiyo kod yedhe ni endi ka gikia midhierni go eko ma gino endo kata yedhe gi eki nyalo kelo e dendgi kata chande. Koro daktari, koro ka waduogo, bende nitiere yedhe ma itiyo godo kod minewa manyalo hinyo nyithindo? Yes, wayudo ni kata minewa mwan godo yudo ka samoro kata ka nyathine nigi shida moro kidogo. Mondo kawo nyathino oter kata e dispensary machiegni kode, kata hospital machiegni kode, kata od thieth mantie ng'ama olony, daktari molony kanyo mondo opime mondo ong'i gima nyalo miyo nyathi. Yudo ka mine mag sani gin garaka kabisa, kech ng'ato dwa dhi e chiro, ng'ato dwa dhi ka josiasa, ng'ato dwa dhi kia kuma nade, koro dhi adhiya hospital ka nyathine kata ne fuolo kidogo, ni miya yadh ahonda. To chomo ni miya yadh ahonda. Samoro mine gi be gidhi as far as tiyo kata gi antibiotics. Kech ng'eni antibiotics gi koti kodgi bang' muda mang'eny to gi develop resistant. Koro gin gik moko mok ber kabisa. Yudo ka koro kata mana antibiotics gi, yedhe moko mag kwe rem gi, yudo ka mine ma ohero tiyo godo kabisa. Kamano. Koro gin achiedh nade mage ma yedhe go eko miwacho ni antibiotics, yes. To ma mine wa kawo miyo nyithindo matindo, yeah. Ma samoro nyathi winjo ka dende ore. Ng'eni nyathi tok nya wacho ni ati mama karama. Ne miyo no fwenyi kende. Odito molo wiye ni nyathina ni chane wiye bar. Ng'eyo na Kamano. Yadh kwe rem. Gin achiedh nade mage ma miyo no endo keto kuom nyathine kisiri kokia? Koro mokwongo iyudo kata ka nitie yedhe moko onego bed ni imiyo nyithindo, ma kata king'iyo packet gi iyudo kondik ni onego bed ni kata ineno kaka koro ma ondik ni from 1 year. Kimiyo kijiko achiel didek. Iyudo ka samoro mama e nyathine ni kata jadweche adek, en odhi hospital, miya yadh, odhi osiemo kendo ni miya yadh cha, mano miya.
to dhi to miyo nyathine. Ng'eno ok ong'iso kata ng'at mani kanyo ni nyathino jegni adi en odhi omiye. Koro kosemiye kiny yudo ka nyathini develop problems mamoko. Samoro yudo ka samoro kata nyathine dende samoro no ume mana matek koro dende ochwakore kidogo. En koro dhi miya mano. Yudo ka samoro yedhe kaka makweremgo mag giliet mar del. Yudo ka samoro mama miye. Samoro miye mano, samoro ka nyathini nigi malaria. Dhi miye mana yath makwene liet mar del. Koro gin malaria ja pod endelea gi chamo nyathini. Koro yudo ka nyathini malaria endelea to lietni to dok piny. Koro kiny yudo ka nyathi onindo kanyo to kaka osetho olalo ngimane. Koro gik moko bila koro watemo discourage, watemo kwa mine wa mantie Kaluo kucho kata mantie Pango kagi ni ka nyathini tuo chom kode od thieth malong'o mondo pimni godo mondo explain ne daktari makanyo no kik ibed daktari kin. Ng'eni mine wasani gin daktari kigin nikech giwacho ni an asenyuolo nyithindo mang'eny, asemiyo nyithindo yedhe mang'eny, ang'e yath mathiedho nyathina ni. Kare sida mobiro pogore gi mano. Koro mago gik mwayudo ga kuonde mag thieth gi. Koro wayudo ni yedhe kaka mag antibiotics kaka inyo nawacho go ok onego bed ni tiya kodgi kamano. Kaka antibiotic nyiso ni gin yedhe makonyo ka ng'ato nigi bacterial infection. Koro ng'ato tiyo kodgi. Bacterial infection gi kaka ng'ato ka nigi pneumonia, mano bacterial infection, ng'ato ka nigi upper respiratory tract infection, samoro kaka samoro rame, samoro ng'ato ni kata gi UTI, urinary tract infection, ko yani sida ni koro kadag lach kojaja. Koro mage monego bed ni tiyo gi antibiotics. Antibiotics boko onego tiyo kodgi kamano. Nitie antibiotics maber gi sida fulani, samoro en ober mana gi pneumonia. To ok ober kata kidonda. Koro yudo ka samoro ng'ato dhi ni miya math cha manye mana neno kano thiedho omera motieno cha. Koro mane madwaro. Koro mago gik watemo discourage jowa ni kaponi ng'ato tuo kata jirandi ka tuo kata kanyuolni moro tuo chom kode hospital moriere tir mondo pime mondo ng'iye. But yudo ka thoth jowa bende kech yuto matis. Eno miyo ng'ato ni hospital private gi expensive ni ka idhi charge consultation ni neno daktari ndi miya card no idhi charge. Koro kichako itera lab mondo kaw kata lachna kata mana remo mondo pimbe jogo dhi charge kendo. But koro yudo ka koro magi but nitie hospitende momiyo sani wan gi universal health care. Untie dispensary wa madala kucho kata mantie pango kuonde gi hospitende mag government gi gin free of charge giga. But ema ni koro oganda na monage ni en garaka moro ma ok odwa dhi bedo hospital. Hospital ko bedo dakika kata mana 2-3 mano neno ka sejego ng'eny kabisa. To ng'eno hospital nyaka ibed ng'at madwaro gimoro en ng'at mabolore. Ibeda mos nikech ngima e mwandu kaka inyo wacho ne momiyo wan gi program ni. Kiny sami ngima inyalo dhi kata mana puodho ipura lotni moro iyud gimoro. Sami ngima no inyalo dhi kata mana tiji moro iyud godo pesa moro ikele ot kanyo. Ng'eni sami tuone ng'eni pesa be madhi dheno ok nyatimo gimoro kamano. Okay, iwinja git ne jogo eko moero penjo ni ati gini rama min ng'ani ni tiyo kod yath mane diere mani tuo cha nitiyo kod yath mane nyiewo ma nochangi piyo kama chachani tiyo ong'isi ni ati notiyo gi yath ma kamaeni imbe kawo wuoth kachiel idhi od yath king'iewo yath mano endo en makosa maduong' kabisa. To ne jogo eko mosiko gi ati adhi limo wayo moro dakika e od thieth kocha adhi manyo antibiotic. Samoro be gikano kata paket. Iyudo ka sana mine wayudo koting'o paket ni mobigo ni miya mana bilani to samoro gima tuo ng'acho opogore gi mare ni. Then again iyudo ka samoro yedhe kaka ineno yedhe antibiotics gi onego bed ni sama osemiyi godo cha onego ti kode for only 5 days. Tiyudo ka ng'ani nokane dhi dweche 2-3 pod en mana kode to kendo sejego sano sejego yadhno se expire. En koro kata ka nyathine mochako tuo kendo chako gole omiye. To in sama imiye cha to ng'eni yath no se expire. Koro ng'eni imiyo nyathini sum. Koro ng'eni ok ikonyo nyathini. Koro mano miyo wakwayo ni kituo to chom hospital moriere tir kamano. Okay, daktari. Nyisa ne achiedh nade goeko kata midhierni ma yedhe gi eki bed antibiotic, yedhe mag komo nyuol mar postino tuchande, yedhe mag ma joma chuo ndilo gi eki mag blue pill gi eki ma tinde chuo thoro tiyo godo mang'eny kabisa. Ng'i kata ni ati yadhe ni endi to midhiero modhi kelo e denda en mane. Gin gik mage ma midhiero ni goeko kelo kata yedhe gi kelo e del. Koro mokwongo pitu ok en family planning. En mana emergency ma ng'ato gare gagaya. Makoro watemo discourage ng'ata. Pitu ok en family planning. Wan gi family planning methods mang'eny. Makoro johero ma pod neno program wani apa ni wasetime chieng' moro ibro nene. Koro mokwongo ineno blue pills gi kaka natemo wacho ni yawa machuero tiyo godo ni gimedo godo ngufu mar pacho. En mana ngufu mar pacho. Ok ni ngufu ni koro nyalo dhi puodho pur godo. En mana mar pacho ni mondo koro
kodhi ewi ng'ango kucho to koro otegno kabisa onyalo tiyo maber. But iyudo ka mostly joma tiyo gi blue pills gi samoro gi jomoko mani ka gi mpango wakando. Iyudo ka samoro ng'ato nigi mpango wakando moro oko kucho koro osedhi ogajore kucho dala kube kubiro ni bende uti maber mondo kik fwenye ni nodhi oko kucho kech kitiyo matek ahinya ngufu ni nyalo dok piny to min plot nyalo fwenye ni ta wuon oywech kawuono ang'o omiyo ok ane kidhi maber kech samoro onego bed udhi town to ng'ani kichopo kata mana koro yo kanyo to segi koro penjo ni koro ang'o matek koro magi momiyo ka chuo keto chuo tiyo gi gigi kamano. Then again iyudo ka yedhe gi kaka ninyo nawacho yedhe gi nyalo miyo ng'ato bedo gi stroke. Ng'ato gin adundo koro nyalo gwecho mang'eny koro ng'ini remo gore matek kabisa. Koro sama remo gore matek ni ng'ato nyalo develop kata mana heart attack. Iyudo ka thoth jomoko tho sama gin e action sama gin e tich kamano. Koro yedhe gi ok giber ahinya. Then ineno yedhe ma mine tiyo godo kaka P2 mawacho ma sani na nyithiwa ma jo college, jo school, jo secondary gi ohere kabisa. Kech en research mosetim wang'egi. Iyudo ka ng'ato biro, iyudo ka ng'ato kata every Sunday mia pitu. Koro iyudo ka jogo ogiere kabisa nikech ok gidwa ni giti gi family planning moko kata sindan kochuoye ne dende biro bedo machwe ahinya, onyalo dher ahinya, onyalo biro tame nyuol baadaye, mago ng'eny magi para. Koro P2 ni gihero ga nikech en gima muonyo dichiel to wachni urumo kodi kamano. Koro en bende kaka ninyo ang'isi godo cha onego ti mana kode diriyo higa nikech kitiyo kode mang'eny chances mag fail ni inyalo mako kode ni malo kabisa. Then again mama nyalo lose remo mang'eny nikech kaka ng'isi onyalo we moko neno remo to ka remo biro onyalo biro mang'eny nikech o interfere go hormones ka koro calendar ne cha koro change onyalo biro kata 1 full month ka ng'ato pod nigi period kata 2 weeks motegno ma en omolo mana ka ora then obiro ken gi clot then mama wiye nyalo winjo kizunguzungu iye be nyalo rame kabisa kata ndinge be nyalo rame ma pok odwaro neno koro gik moko bila gi ok giber ahinya. Then koro antibiotics ng'eni antibiotics en ti mana kode sama isedhi hospital mopimi mowach ni ma in gi pneumonia koro kin gi pneumonia wadhi ketie sindan to wadhi ketie amuonya to kata wanyalo ketie amadha ma koro daktari monego bed ni ng'isi ni ma en kech iyudo ka samoro ng'ato samoro en kata ga aonda moko samoro en kata gi allergy okelo ne aonda koro fuolo samoro okadho kamoro ma buru ng'enye samoro okadho kamoro ma koyo ng'iche koro chako fuolo then kodhi kacha kech samoro en gi viral infection then odhi kawo antibiotics ng'eni mano kokonye. Then antibiotics kitiyo kodgi ahinya kaka nang'isi ni ng'ato nyalo develop gima luongo ni drug resistant. Koro resistant ni sama itiyo gi yath achiel awuon en tiyo kata gi wan gi different classes mag yath. Koro wachako gi mani piny koro kwadhi mani diere koro kwadhi mani malo. Koro in kitiyo ga achiel pile kenya ma piny ni bet nego nen piny itiyo kod pile ma koro develop resistance koro konya thiedhi. Koro kata kin gi tuo ni koro konya thiedhi. Koro chuni nyaka idhi mamalo. To kidhi mamalo ng'ini nego ni koro bedo malo. Then koro itiyo kode mano be ma koro ong'iyo gi dendi kabisa. Koro chieng' machielo kituo koro nyaka idhi mane ward. To koro ng'ini samoro kidhi kamoro ma kata ward no bedo matek dina koro mano biro kelo ni midhiero kamano. Daktari agoni erokamano to ni mari wacho ni eti wuon ng'awa mo kodwa ni wuon plot wuon oywech to kikiti kod yedhe gi kata kitiyo kod to kuong ing'e ni ati achiedho nade mage ma intiere godo e dendi to kitiyo kod yadhe ni endi gin midhieni mage modhi keloni kamano. Ng'eno oywech be kod rangi kanyo endo itim gima dhi miyo oywech dong kende gi milgi kamano. Erokamano endo ne jogo eko ma pod neno chenro ni eri mar ngima mwandu. Nyinga Elizabeth Otieno kete mana ka inito ni mar wapuonjore yono ero makare mar ng'eyo gigo eko maber kod ngimani kod gigo eko marach kod ngimani kod kaka inyalo geng'o midhierni moko manyalo biro e ngimani. Daktari kamano. Miane jopiny paro maber kod puonji minyalo wegi godo ne minewa nyithindwa manyiri matiyo kod yedhe gi eki mag postino to kata P2 week a week kata wawach ni to tiyo kode kata ding'wen e higa mano rach. Mano rach kabisa. Yes. Gi wuono oywech matiyo kod blue pills. Yes. Koro kaka nang'iso onagiwa ngimani chakore kodi in mirito ngimani wuon. Koro kaka aselero no kabisa kech wane jolony wane mwasomo gigi wakaw gini mang'eny university kwasomo gigi mondo wakony godo jopiny. Emomiyo wan gi program bilani mondo wakony jogo mantie mwalo piny kucho
mok nyalo dhi kama chiegni minyalo bedo gi consultation minyalo lergi malong'o emi wan gi forum bilani. Koro nyidendi matindo ma pod tiyo gi blue pills gi gi P2 iluongo ni P2 ni. P2 ok en family planning. Kaponi neno ni in gi jaboma moro midwa gajori godo ga saka. Koro bed kode piny, uchomo hospital machiegni kodu, daktari mani kanyo biro lero nu all the available family planning methods. Wan gi different family planning methods. Wan gi sindan michuoyo bang' dweche adek. Wan gi Norplant mikete lwedo kanyo, mano nyalo kawo higni 3 kata higni 5. Wan gi moro misoye nyasach joma mine kacha miluongo ni coil, nyalo kawo higni 3 kata higni 5 be. Then wan gi use of condom. Condom be ka ng'ato tiyo rabo yunga ka ng'ato tiyo godo malong'o bende. To be obera. Koro kineno gi ng'ato midwa gajori godo kapok idonje keny. To mokwongo wadwa ni abstain. Ka ginyalo abstain. To en mani sani ko jowa nyithindo ma sani gi ok ginyal. Koro ka ginyalo abstain to sawa. Ka ginyalo abstain to gidhi mondo gikaw family planning maber kod yok ni giti gi P2 kamano. Then wuon oywech mohero ni en nyaka oti mana malong'o maber kabisa. Gini nokwongo nwa wuod ma. Onge ng'at mabiro onge gold medal mibiro mini ka unitiyo matek ahinya. Inyalo mana ketho ngimani nikech sama itiyo gi blue pills mondo iti maber e pacho kanya mondo kata mondo mor mino ywech. To samoro gi mpango wakando be oko kuchocho. Gin gi madhara. Inyalo moni dhi tiyo kodgi to kar in gi condition moro. Samoro ng'ato kata nigi diabetes, tuo mar diabetes, samoro ng'ato nigi clot moro kaka ninja ng'isi cha, samoro ng'ato kata nigi stroke, samoro ng'ato nigi pressure, tiyo gi gigi. Koro ng'ini sama rembi ogwecha kech ng'eni sama ng'ato tiyo kodgi wich bero, then iwinjo ka rembi be gwere matek kabisa be omiyo obedo motegno, emomiyo koro obedo motegno e pacho. Koro yedhe bila ginyalo kelo ga midhiero. Koro matemo kwajowa ni kaponi in gi shida moro matis ni ok itegno e pacho kanyo, samoro nitie reason, samoro ni gi medical condition moro. Koro nego dhi hospital machiegni kodi mondo ng'i anena. Or ti gi diet, chiemo malong'o maber, chiemo malong'o, natural foods kaka asewacho cha. Tem tiyo kata gi njugu, inya tiyo gi sim, inya tiyo kata gi avocado, then chiemo be malong'o maber. Arega bende idhi arega, ok weru mar nyaduka ni idhi arega maber, kata kiyudo kuon bel tichamo maber. Then itulia, akili ni tulia, ok ibed gi stress mang'eny. Then bende itiyo maber. Koro mpango kando mang'eny go bende ujiae kamano. Jokaji moko wacho ni ati kata chiemo mana njugu kilo 2 mochiel. Yadhwa en mana pesa. Koro kata iti mana gi blue pill. Tiyo kod gigo eko ma daktari owacho, inyalo tiyo kod natural remedies ma daktari owacho go eko mondo irit ngimani e yo moro makare manyalo miyo kiny bende waneni mondo kata ywech no endo kiny omor mi ati baba pod nitiere kaendi. Ako ni erokamano ne jogo mokawo thuolo mar neno chenro nieri mar ngima mwandu biro niga pile kochopo chieng' ngeso kod katinwae chieng' jumapile sa 10 mar midhiambo. Erokamano makende kendo koni erokamano to ni mar wan kaendi nekech in. Ne iluonga ni Elizabeth Otieno, kete mana kaendi.